Matin ne donjo di prario kende mar mondo mi nyithindo mantiere grade 6 madonjo grade 7 riwre gi sikunde makamago. Kor ka bagino kata mbe aminjo ka obagi nikech koro kasani kawuono tarik adi? Kawuono tarik 10. Tarik 10. Nyithindo onego bed ni gidonjo skul tarik 30. Mano awachi ndalo 20. Ndalo 20 ni ka gidhi gi uniform manyien, matiende ni skundgi onego bed ni ose design uniform, osemanyo ng'ama bro supply uniform go, mose tuang'o within those 20 days. Aparo ni mano kelo panic ne parents for no reason. To bende en Januar, parni bende en Januar. En Januar, mano budget makoro kaka na gisewacho ni nyithindo donga school no. Janyuol ng'e ni koro everything remains the same. Koro budget mar uniform no segolo. Nikech ati bon kwalo sewache uniform ngene chakre malo, chakre shati nyaka piny nyaka wuoche. To sa nyaka socks. Ndalo to 20 modong. An ng'e na nene mopo